Wantiere pau tuke kuma tim mar adhula mar Migori Youth FC no dhi amodhi gi tim mar Wazito FC e tugo mar manyo thuolo mar bede lig maduong' mar FKF. Tugono nogoye pau tuke ma Migori ka tielo mar ariyo ma tugono idhigo e pau tuke ma Moroni e juma manyien. Joloche mabiro bedo e lig mar FKF ka jaklo jogo molo dhi gocho e lig ma NSL e season manyien. Kwa timu ikiperform, tumecheza nao kwa NSL na timu pia imeperform kwa NSL vizuri. Upande timu imecheza mpaka position 3, ni team imeperform. It is a good team na tuna respect. Hatukuja kwa dharau, but we came for a win. Unajua always football lazima ukuje kwa win. But now tumepokea draw. We really appreciate that. Koro ogegi marach sana draw pod bera kodwa. Wadhi Moroni chuno ni nyaka walo. Mondo wabede position mar bede lika chuno ni nyaka walo. Koro kata kwa dhi duoge training nyaka waduoge training kwa ng'eyo ni Moroni nyaka wadhi dalagi. Gimpira gore maber maonge koko mora mora. Fans waduko negero kamano kuom biro neno mpira ne. Kata obedo ni en draw gi ka gibedo gi moral mane gidwaro, lakini pod